Otenore koda yiero mar Papa Leo the 14th antiere koda jalonye studio machiegni. Adwani mondo mi amiye thuolo mar mondo mi oyangre kapok olerono matut kotenore koda wacha motuch kawuono machiegni. TV marwa mar Ramogi TV kuom luonga kama odiochieng' ma kawuono mar odiochieng' mar mor ne jo kanisa ma Jokopere, nikech koro waseyudo jatelo manyien, jatelo ma okawo nying mar Papa Leo mar 14 oa e piny Amerika, mano kuma onyuole, lakini osebedo kotiyo nikech en owuok e riwruogno mar jo missionary ma iluongo ni Augustinians. Ne Jokopere nitie ga saint moro iluongo ni Saint Augustine of Hippo, koro kanye kuma owuoke. To wayudo ka jamani Pope makoro wantie go ni manyien mane niluongo ni Cardinal Robert Francis Prevost, koro sani nyingno koro oselokre, koro en Papa Leo mar 14. Otiyo e piny mar Latin America ma Peru kuom higni mang'eny, makata Peru kuno ne en ga bishop kapok obiro tiyo e piny mar Vatican. To wayudo ni nobedo nyaka okawo nationality ma Peru, koro nyalo wacho ni piny mar America en mana piny mana monyuole, lakini en ja Peru. But ok wanyal wacho kamano nikech gima moro ahinya kaka jokanisa, nikech yiero ni bodhi mapiyo. Ang'eni nyoro ji ne rito gotieno ahinya mondo gine ka giro mabowuok ka bobedo marateng' kata bobedo marachar, lakini aparo nikech jok mane yiero cardinals mane yiero Pope gisebedo ka giromo odiochieng' moko ochiko kama ka bang' ka Pope Francis noseiki. Koro e romo ma gisebedo ka giromo ni en romo mar mondo ging'ere nikech bang' ka noseyiergi, nikech Pope Francis ne yiero ga cardinals higa ka higa, but pok ne giromo ma ging'eyo ni ang'omio tijgi ne ang'o, mondo ging'e ni ng'ama nitie Peru ochal nade, to ng'ama nitie Afrika chal nade, to ng'ama nitie continent ma Europe be chal nade. Ema koro ne ber mondo ging'ere. To gima kendo wang'iyo sani momoro kendo ji ahinya, nikech Papa Leo mar 14 moyier sani ni, kiwinjo kata speech mowacho kawuono, owacho ni nikech ne e dho Latin, owacho ni odwaro kwe to mondo ji olem. Koro yudo ka pod owacho ni continuity moro nitie kowuok kuom Papa Francis to dhie Papa mar Leo mar 4. Lakini kwa dhi mbele to e nying mokaono abolera ahinya e mondo wang'e ni koro e higni mabiro kwasedhi bedo gi Papa, koro Papa Leo mar 14 wadhi neno odwa bedo Papa machal nade. Adwani mondo mi apenji mana mapiyo piyo, Papa Leo aneno ka gima duong' ma bende ji penjore kata ji wiye en bedo ni owuok e piny mar Amerika, kendo e historia en mokwongo bedo Papa mar kanisa Kopere kowuok e piny mar Amerika. Un kaka Jokopere uwinjo nade bedo ni piny mowuoke, kach aparo ni mano bende ing'iyo kod gik ma samoro nya bedo ni otegnoe kata otelone. Ka mondo koro kanisa kata en mar Jokopere, kanisa nigi siasa matindo. To seche moko kata kiyiero ng'ama Papa be ing'iyo piny ma oaye. Ok inyalo kawo cardinal mowuok e piny ma nigi tulo kata ikawo Papa mowuok e piny ma pod nitie gi weche mang'eny. Koro anaparo ni gimotimre sani en gimiwacho ni gi dho Kisungu wanyalo wacho ni divine providence. Koro otimre nikech en dwaro mar Nyasaye mondo wayud Papa mowuok e piny mar Amerika. To ang'e sani be piny mar Amerika nitie kumoro amora e mbui, gimoro kotimre to ang'e ni Trump nitie. Ma kata wan be warito ni mondo waneno odwa wacho ang'o, nikech koro achiel kuomgi oyier mondo koro bed Papa wa. But gima ber ni ji osebedo ka ng'iyo ni cardinals mowuok Amerika gin jok ma wacho ni gin conservatives. Gin jok ma ne gidwa ni kanisa ma Kopere odhi gi tradition. But nitie pogruok. Papa Leo mar 14 owuok e city miluongo ni Chicago e Amerika, kanyo kuma onyuole. But en ja missionary. En ng'ama osebedo ka tero injili e pinje mamoko. To tiyo e piny mar Peru kuom higni mang'eny. Koro nitie en gi paro mopogre
ok ne en jok monyalo wacho nikech opere nitie kaka opogi. Nitie jok moko ma ka tiyo gi to gitiye diocese kaka wacho ni diocese ma Kisumu kata diocese ma Homa Bay. Alafu nitie kende pete moko ma koro gin koro jo missionary gin inyalo orgi kumoro amora. Koro iyudo ka paro mar jok ma pete gi mok wach ni odigi e diocese paro gi opogore nikech giromo gi ji mang'eny. To kineno kata Papa Leo mar 14 kineno kata ngimane gik mosebedo kotimo en ng'ama osebedo machiegni gi jok ma onge godo, jok ma wacho ni gin on the margins of society. Nikech kidhi e pinje ma kaka Latin America tineno kata kuma Pope Francis nowuok e Argentina, mago pod gin pinje mantie the same, wacho ni region machalre. Koro ngima gi kineno ngima jo Latin America ti ipiny kendo kata gi Africa kata Kenya wakae, ok anyal wacho ni wapogre ahinya. Thagruok wa chandruok mantie e pinje gi nyalo bedo maromre. Koro alafu gimopogre ahinya gi Papa Leo mar 14 ok apar no dhi bedo papa mawuoyo mang'eny kaka ne Pope Francis en ng'ama ling lakini en gi ng'ama paro matut. Aduna penji bende nikech owacho ni nitie kaka telo mare inyalo pim bede kod telo mar Pope Francis ahinya king'iyo jomo chan en ng'at mani machiegni gi jomo chan. Kaka kanisa kopere en ang'o moparo ni Papa Francis ne ochako maber e kanisa ma uneno ni Papa Leo the 14th nyalo dhigo mbele mondo med tego kanisa. Gima ber ma waneno kendo ni Papa Leo momiyo koro sani en papa sani adieri makende nikech en noyiere gi Pope Francis nikech ok osebedo cardinal e higni mang'eny. Kaka nisomo historia mare nokete cardinal 2023. Koro osebedo mane komno wach kata ni iga moro achiel kamano. Koro ineno ka koro paro mar Papa Francis pod dhi mbele nyaka sani. Wanyalo wacho ni vision ne jok mane oketo mondo chung'ne gik mopogre kuonde moko madongo nikech kuma ne Papa Leo ochung' tich manomiye gi Pope Francis kano osetieko bedo ja bishop Peru kucha, nochung'ne office mayiero jo bishop te e piny mangima ma jokopere. To mano office mayot. Mane office makoro wacho kata ni Nairobi kae kapo ni koro wach ni anyolo tieko tije ng'ama dhi karo kanye en ng'ama nochung'ne office no. Koro yudo ka tije notiyo nyaka gi nong'e pinje gi kaka ji nonego bed ni timo tije moko matut. Koro gima dhi mbele mana ng'e ni Papa Leo dhi ting'o kata wach ni dhi go mbele kwa Pope Francis en bedo machiegni gi ji. To kendo gik moko ne nitie e kanisa ma Catholic ni ne nitie process moro miluongo ni synodality ma ji wuotho kanyakla. Ibed ni ija padri, ibed ni ija sister, kata ibed ni ija Kristo mana kaka an. To ji wuotho kanyakla. Koro mane gima ng'e ni Pope Leo dhi timo nikech kineno kata kumoae kuma notiye Peru, kineno nyaka kuma Pope Francis ne tiye Argentina gi work environment machal, paro gi be chal. To gima ber ahinya nyande pod en papa matin. Mana gi kanya dwani mondo miya penji nikech kuma nitie ben tie rachne. Pope Francis ne wang'iyo kaka ng'ama ne nitiere gi paro mopogore, wawacho ni controversies, nitiere chike kata yore mane okele kanisa kopere ma samoro ji ne chechgo kata ne luor godo. Kendo kopogore gi wach mane owuok e piny mar Amerika, wach maduong' ma ji osepenjo en weche mag LGBTQ kata timo hera e kind chwech machalre. Kaka kanisa mar kopere kaka ng'ama bende wuok kuro, bende en wach moparo ni onego bed ni dhi mbele kaluwore ni papa ni bende luwo machiegni tielo kata footsteps mag papa ma koro nosenindo. Papa Leo mar 14 mar 14 kwa timo analysis mare gi sani te weche machal kamago controversies go na wacho ni en ng'ama jali, wacho ni en ng'ama reserved. Koro ng'iyo paro mare malong'o betek. To kata weche gi kano wuok ok no wuoye mang'eny. To lakini kwa neno gik manondiko kochakre chon, kwa neno gik manowuoye kochakre chon, ang'e maber ni kwa ng'iyo kaka ne en koro ja bishop to kere kaka en ja cardinal, ok apar ni en ng'ama bobiro mondo owuoye e gigi oko kaka ne Pope Francis ne timo.
Alafu king'iyo ngimane en ng'ama owach ni olonye chike mek kanisa. Gi dho kisungu wacho ni canonist. Koro chik kanisa omako ahinya. Koro waneno ka en ng'ama kobobiro to obong'iyo ga gik matimre to compare gi gik chik kanisa. To chik mar kanisa okwedo weche mek LGBTQ. To kendo ko aneno kikelo wach mar bedo ni en ja Amerika. To kasing'isi chon ni jo cardinal mane wuok Amerika ne gin jok ma gin conservatives. Gin jok ma luwo chik mek kanisa. Koro aneno ka koro kata bedo ni Pope Leo mar 14 bodwaro mondo bed machiegni gi ji, to ang'eno dhi kelo ji kendo e adieri gi ratiro mek kanisa mar jokopere. Nikech aparo ni kata kineno puonjene machon gi kata kuonde mane nitie, non ng'ama nodwaro ni ji oduoge e Kristo gi adiera mar kanisa. Koro mano e gima dhi timre. Siasa machielo mabende ne mako wach mar yiero Pope en siasa mar racism. En siasa mar jorochere gi jorotenge. Ka bende nitiere joma ne nyalo paro ni geno ne nitiere ni jagana kata achiel kuom jorotenge mane nitiere kinde papa joma ne inyalo yier kaka papa ne nyalo bedo. Bende iparo ni nitiere geno ni machiegni kata jarateng' ne nyalo bedo machiegni kod kom mar bedo papa. I hope ni kawacho kama to ok bokawa marach, but makoro pacha na wuone ok mar kanisa. Nen do bedo maber ahinya ka debe ni wayudo papa ma ja Afrika. Lakini kwa sebedo e tich ma watie e kanisa kae, kiseneno kaka weche dhi, mitim analysis mari, mineno kaka kata siasa matindo tindo me kanisa dhi mbele, ne dhi bedo gima tek. Nikech nitie gik ma ing'iyo, gik moko adek ming'iyo ga kapok oyier ng'ama papa. Mokwongo ing'iyo hike. Mar ariyo ing'iyo ni ochung' ni ang'o. Alafu mar adek en ng'ama nyalo riwo ji. Tiyudo ni diere kane Pope Francis koro tho, kanisa ma Catholic ne nitie to the extremes. Ne nitie jok ma gin kane gin jo conservative to ne gin conservative nyaka, to neke gin jok ma gin progressive to gin progressive nyaka tung. Koro gisani kanisa ne manyo ng'ama nyalo kelo jo progressive, jok ma nitie both extremes gite, okel gi machiegni. Mane jok mane kanisa ng'iyo. To waneno ni Pope Leo mar 14 ofit gik moko adek mang'isi gi. Nikech wayudo ka kata kineno ka pontificate higini ma Pope Francis osebedo ka tiyo ne kanisa ne gin mana 12. To iyudo ka nochako gik mang'eny moko tieko. Koro at least sani ni wadwaro ng'ama at least kochako gimoro to nyalo tieko. Ineno kata ka Pope Leo mar 14 hike pod en ng'ama nyalo wacho ni king'iyo e higini miyiero go jok madhi tiyo ne kanisa kata ka office mar papa kamae, wamanyo ng'ama pod nigi higni moko matin. Koro iyudo ka en ja higni 69. Koro gimo wacho ni mar racism ok anene ahinya, nikech Pope Francis otemo mondo okel jo Afrika e group miluongo ni College of Cardinals. To gisani wan gi cardinals mano nego beni elect pope ne gin yes, lakini kinene group no to ne nitie ji 18 mo Afrika to chon ne gionge. To gimono beno wang'iyo kendo ni jok mane waneno mane gin cardinals mo Afrika igini mar gini malo ahinya. Kineno kata Turkson miwuoye mawuok Ghana nen gi aparo ni 76. Kineno kata Robert Sara nen gi 79. Koro gin mo nyalo wacho ni they have of advanced age. Paro gi to pod wanyalo wacho no chiek kendo longo. Ero kama na no bata pane mondo ing'iswa ni kowuok ka okang' machielo papa koro oseyier midhiambo ma kawuono. Chenro kowuok kae chalo nade? Nitiere gimoro amora mirito koso papa koro chako tich kendo modong' gin chenro mage owuon? Kanisa mar Catholic en kanisa manigi owachi ni en kanisa mar order, inyalo konya kanyo. Mochanore. Koro gik moko tineno kata ka bang' Pope Francis kosetho, gik moko osebedo ka dhi ma smooth, onge koko. Kata ineno ka ji kawuono ne nitie St. Peter Square kanyo ne onge koyo. Koro chenro matimre sani kaka koro oseyier Papa Leo mar 14. Kochakre kawuono kumano wache gi dho Latin ni Habemus Papam, we have a new pope. Kanyo koro wan gi pope manyien. Koro gima dhi timre bang' ma en ofisi osechakre achaka.
en onge gimiwacho ni wan gi bishop elect pod warito kamano. En tije osechak nikech mane the highest office mantie kanisa mar jokopere. Koro nyasi mabiro maduong' aparo ni bang' ma inyalo ng'iswa kata kiny, en nyasi ma koro wacho ni mar installation. Minyalo wacha ni koro wakete ayanga ni mae pop marwa, tibo kete e kome kaka bishop ma Rome. Nikech ko yieri kaka papa, to yieri nyaka kaka bishop ma Rome, kata kabedo ni ibe jatelo mar kanisa mar jokopere. Koro mane nyasi ma warito. Onyalo timre wik mabiro ni, kendo ibo yanga ayanga kaka oyang iko mar Pope Francis. Erokamano, ne wacho nitiere nonro moro ma idwa ng'isowa ewi papa ma samoro jopiny ok olonygo. Koro e nying ma papa okawo, nying nigi meaning. To nying ma papa okawo ema ng'isowaga ni papa ni dhi bedo papa machal nade. Nying en ema oyiero owuon. Yes, nying en moyiero owuon. Koro kineno oyiero nying mar Pope Leo mar 14. To mondo wang'e matut momiyo oyiero nying ni, to wadok ni Pope mane ema nokawo ga nying mar Leo. To king'iyo higni to nitie Pope moro niluongo ni Pope Leo mar 13. To Pope Leo mar 13 ne en Pope mane nigi wach ni understanding gi weche masani, luongo ni modernity. Tiyudo e penje mani penja e weche LGBTQ ma gik mathago kanisa sanigo. Koro yudo ka ing'iyo ni Pope machon cha manokawo nying mar Leo, ang'o mano chung'ne, ang'o mane okele kanisa, pogruok mage kata owach ni reforms mage manokelo e kanisa. Koro king'iyo kamano tineno ni Pope Leo mar 13 ne en Pope ma ne nigi understanding mar gik matimre sani, gik modernity gi. Ten kendo Pope manohero lemo, miwacho ni devotion to the Blessed Virgin Mary. Ne jokopere en lemo mar Maria min Yesu. Koro ineno kata kaka wuono kane Pope Leo mar 14 ne golo speech ne mokwongo, ne nitie kuma ong'iso ji ni mondo walam, nitie lamo mar Maria, iluongo ni Hail Mary, gi dholuo kendo lal na mana matin. Misawa Maria, mano. Koro yudo ni koro Pope ni odhi bedo Pope ma kendo odhi bedo machiegni ahinya gi lamo mar Misawa Maria, ni wach kata devotion to the Blessed Virgin Mary. Kendo odhi bedo Pope ma en direct, opogre gi koro gi Pope Francis. Ng'eni Pope Francis ne wacho ni omiyo wa paro mare. Koro kata gik ma LGBTQ, nikech ni yudo ka koro ok ni nyal chime gi wach tier, nikech onge kuma ondike owacho ni mae gima wacho, kata wacho ni mae gima wacho ex cathedra ka ok koma kaka Pope. To yudo ni Pope Leo ne ng'ama gike ne gin very direct. Ema gima koro aparo ni kata Pope Leo mar 14 koro dhi kelonwa gik moko ma koko mane nitie, koro ni debates moko matindo tindo mane nitie, gik moko mantie kanisa, ng'ani dhi chimo gi tir. Pope Leo mar 14 koro dhi kelo kanisa mondo koro gik matek weche matek mane ji pok gima ne kanisa ok ne dwa wuoye kata ne yudo ka tungo kanisa, odwa no dhi oket gi e ler, kendo oket gi e weche mar adiera. Kendo ayudo ni en ng'ama ka ng'iyo, en ng'ama dhi duogo ji adiera mar kanisa mar jokopere, kaka ondiki iluongo ni magisterium. Erokamano, kwan no samoro ng'ato nyalo penjo ni, iwacho ni nitiere Leo mar 13, koro nitiere Leo mar 14. Kwan mar nyinge kata Pope Benedict mar 16 wuok ka. Koro iyudo ni kanisa ma kopere, koro Pope Leo mar 14 ni ene Pope ma iluongo ni 267. Koro kanisa ma jokopere osebedo gi papa moingo 200. Koro iyudo ni nyinge gi osebedo ka popes kawo nyinge mopogre. Koro iyudo ka Leo nitie Leo mar 14, ne nitie Leo mane mokwongo. To koro kanisa ma kopere timre ni ande, we adhi chien machino wach war Pope Francis. Pope Francis papa mokwongo manokawo nying mar Francis. To koro kaponi e gini mabiro mbele, wabo yudo Pope moro mabo kawo nying mar Francis, koro bo bedo Pope Francis the second. Koro sani nikech pok nitie Pope moro ma pok okawo nying mar Francis, koro Pope Francis pod donga Pope Francis. Ok ibulunge ni the first, ibulunge mana ni the first kaponi nitie Pope moro ma bo biro to bo kawo nying mar Pope Francis, mano bo bedo Pope Francis the second. Nikech koro Pope ne nitie Pope Leo mar 13 to notho e higa mar 1903. Koro sani wan gi Pope mar 14. Mane kaka koro
numbers gi dhi. Erokamano. Papa Leo mar 14 okawo obedo popo de chieng' makawuono. Thuolo mare mar tiyo chalo nade, to ginang'o giri kata kochopo kanye makoro yiene mondo mi ogwe tao kata owe bedo papa? Koro tich mar Nyasaye mar office mar papa kae en tich mar for life. Iwacho ni tho kende emanyalo goli kata heroni. Kaka koro ineno gima ber ni wantie gima wacho ni digital age. Nwaneno ka Pope Francis kakoni koro tich koro nosebedo matek. Weche nosebedo matek e kanisa mar jokopere. Nokwayo ni mondo tim nade? Owe office mar bedo japapa, o retire, to beda koro ng'ama lemone kanisa. To bang' mano waneno kano yier Pope Francis. To kane wachako penjo, kane waneno ka Pope Francis koro tuo chando, dende osechako bedo malit, wuotho ne bene chande, to jine penje ni ibo weyo kaka ne Benedict oweyo. To nokoni to kende mabotime nade? Mabogole. Koro kaponi Pope Leo boneno kamano, ofisi ni koro en mare. Nyaka chieng'no ma Nyasaye nyalo luonge kata koero ni mondo otim nade? Owe office. Kaka koro Papa Leo kao tich mar bedo papa, nitiere tich manotimo piny mar Vatican to kanosewale kaka Bishop Cardinal. Mano nyiso ni kama yane entie cha ng'at machielo madhi kao, to nitiere chenro mar kao kamano koso ene makoro walo ng'ama dhi tiyo kare? No, asewacho ni kanisa ma jokopere en kanisa mar chenro. To gima koro Papa Leo ne en ng'ama ne oyier gi Pope Francis e tich manotimo kaka office mar yiero jo bishop e piny mangima. To koro gima dhi timre sani nikech ka Pope otho, kaka koro Pope Francis notho, kapo ni noyieri, we akele mondo jopiny koro mondo o understand gini. Koro e Kenya waka wan gi Ker William Ruto. To William Ruto oyiero jo cabinet ministers mopogore kaka Mbadi gini, kaka owach nade cha, Murkomen, koro oyiero gi. Koro kowach ni debe ni Ker Ruto koro notho kaka Pope Francis notho cha, jok manigi office kaka ministers gi tijuru mo kanyo. Koro di walo yes. Office manyien. Gidho kisungu iko ni if your appointing authority dies, you cease to also hold office. Okay. Koro kane Pope Francis otho, kaka no koro chung ne office mar yiero jo bishobe, tije no rumo kanyo. Koro enena cardinal. Koro sani kaka en Pope Francis, kaka en Pope Leo mar 14, koro en modhi yudo tich mondo yier jok odwa tiyogo. Koro kanisa ma jokopere onge dhao e tich. Kendo miyo ng'ama donjo e telo manyien tich mayot. Onge ng'ama ng'isi ni an mana ntie office ni koro kinyal gola, kose an mana timo kama, tiji rumo ka appointing authority marina otho katowe owe tich. Erokamano nya adwani mondo mi wang'ade gi kanyo. Adwani aduokni erokamano kuom bire thuolo machuok, kendo agedo ni en twak ma pod wabiro bedo godo. Erokamano. Nyakaramogi mano ni wendo kabede ne watwak otenore koda kom kara papa manyien mabende owal. Odhiambo makawuono kao kamano adwani mondo mi wadhi nyime kod weche manyien